Oimore nyikwara Mugiro kama na nyakum kitera Mugi TV ka une wang sae chendu maromara ngichwelo kama kelenu weche mosebedo ka timore pacho ka geno ni bedo godiochieng' maber kendo Nyasaye orito nyaka saeche mokoro wagoye mbaka ni bang'e saa 3 buch jopiny to biro go mbaka gi Dr. Umo Oluga en jagoro mongirore migawo mar thieth. Wadhi penje weche mag thieth to bang' mano bende wadhi penje rapar mar tend Raila Amolo Odinga en kaka ng'ama notiyo machiegni gi Raila Amolo Odinga ne en jatelo machalo nade to nopuonje ang'o to ne dwaro nang'o e weche mag thieth. Pach Raila ne chalo nang'o e weche mag thieth mar oganda mane mbaka mwadhigo kode nikech nondiko ne otas manyiso kaka Raila ne dwaro e weche mag thieth mane mbaka mwadhigoyo gi Dr. Umo Oluga jagoro mongirore migawo mar thieth bang'e saa 3 buch jopiny. Lakini sani to pod wadhigo mbaka ka ndiko ntiere gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa nagi weche manyien mawango. In noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. Gavana Manyeri Mutahi Kahiga ogwetao kaka jalup jakom riwruog Governors Banka ose ni ogoyo sibui ne tho mar Raila. Kweth mopogore opogore medo chopo bondo mar kuyo gi familia mar mosenindo Raila Odinga kaka wuono oganda mowuok Mount Kenya kod Migori ne ok odong' chien. Doho chungo sirikal kuom kinde ni kik chak tiyo gi chik manyocha jatend piny Kenya okete koke ewi kaka itiyo gi mbui. Erokamano dwaro winjo pachi 2-3-6-0-0 kaka inyalo yudo. Riwruog Governors koro dhi choko Gavana Manyeri Mutahi Kahiga kaka jalup riwruog Governors. Ma en tok weche manyo wacho magoyo siboi ewi tho mar Raila Odinga. Jafwambo marwa Efi Nyakidi biro lero ni wach ni duol mar NCIC bende okawo okang' mar nono Kahiga e kinde ma en to nokwayo ng'uono ewi weche manowachogo. To kata kamano kweth maketo sirikal tesre dwaro ni duond bura mar UDA manoyier go Gavana Manyeri Mutahi Kahiga kotelnegi gi jatend piny Kenya William Ruto okwa ng'uono kaluwore gi weche mane Kahiga okiro. Maendi biro e kinde ma kanisa mar AIPCA bende ogoyo marufuku Kahiga mar wuoyo e kanisano kata chiwo mage bende ogo marufuku nyaka chieng' okwa ng'uono. Lydia Okeyo miwa ler mar wachni. Riwruoge kod kweth mopogore opogore medo thegore gi weche manokir gi Gavana Manyeri Mutahi Kahiga, weche mane goyo siboi bang' nindo mar ogai Raila Amolo Odinga. Jodongo maya dhoda gi kuyo manochopo kang'o ka Jaramogi mar kuyo gi familia mar ogai Raila Odinga oyango ne gipogore paro gi Gavana Manyeri no kagikwedo weche manowacho bang' nindo mar Odinga. Ya kusema sisi tuko na huzuni kwa kuachwa na kiongozi chupavu, kiongozi mwenye aliunganisha watu kila wakati alipata nafasi ya kuunganisha Wakenya, alituunganisha, na tunasema tunataka sisi wote tuige mfano yake ya kuunganisha Wakenya. Kanisa mara African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA ogoyo marufuku Kahiga mar wuoyo e kanisa no kata gi jokanyo maggi mochokore kamora mora kaluwore gi weche manowacho bang' nindo mar ogai Odinga. Kokalo kuom jagoro margi Bernard Maina, giramo ni kata chiwo mag Kahiga okorwaki kanisa no nyaka chieng' ondik barua mar kwayo ng'uono e weche ma osiko bayo mapogo oganda. Komachielo, kweth makwedo sirikal othegore gi weche Kahiga magiwacho ni gin meke owuon to ok chung' margi. Giwacho ni Kahiga ok en achiel kuomgi kaluwore ni ne oyiere gi duond bura mar UDA kakoro to giwacho ni duond bura no owinjo kwa ng'uono e lowe kotelne kod jatend piny Kenya William Ruto. E oboke no ma oor gi jawachelo kweth no makwedo piny owacho, kweth no moriwo duond buche 6 kama oting'o Wiper Patriotic Front ma otelnegi Kalonzo Musyoka, People's Liberation Party PLP ma otelnegi Martha Karua, DCP mar Rigathi Gachagua, DAP-K motelnegi gi Eugene Wamalwa, kanyakla gi Jubilee kod Democratic Party of Kenya. Kweth no okwedo weche Kahiga kod ng'uono manokwayo magiwacho ni ok notimo e yo makare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Wadoga nembaka machiko uchani riwruog governors koro thichoko Gavana Manyeri Mutahi Kahiga kaka jalup riwruog governors. Mainden tok weche manyo wacho magoyo siboi ewi tho mar Raila Odinga. To kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi koro lero, duol mar NCIC bende okawo okang' mar nono Kahiga e kinde ma en to nokwayo ng'uono ewi wechego. E apis riwruog governors kata Council of Governors Bure Nairobi, jakom mar riwruogno Ahmed Abdullahi obago romo mar fwenyo okang' ma COG kaone Gavana Manyeri Mutahi Kahiga kaluwore gi weche manyo wacho ewi tho mar Raila Odinga. Tipo onyomako Kahiga kabayo dhoge kendo goyo siboi ewi tho mar Prime Minister machon Raila Odinga e kinde manyo loso e iko moro kaunti Manyeri. Na inyo mutaumaga ibita rutira ikunduna kuria na kuge ito chore yaro la dio na ku yo duaro sunoke to ito ntwake twikia ga tutaki duka na ke leo turakibatire ga inaki aronka ekakiruto arauga del koroni atia kongore mwaka mwaka tuikaia atia bado maelezo majoki ya drawing ke to de bagore era kile hongi de software ya kusikia Kaina kenu ya kile gagi makwa mu ya koma kakayo ile tibio sio ajira yake ona kete kule arugo ni kupige nani mara kwa bana mu ya kubatara baba ake moya ngela ngati ya ruge Riwruog governors ochikore mabor gi weche makamago ka giwacho ni mano pach Mutahi Kahiga owuon kendo kuom mano githiche oko e kom mar jalup jakom riwruog governors. Kaluwore gi Ahmed Abdullahi ma e jakom riwruogno, josiasa kod jotelo duto owinjore rang makare weche magiwacho moloyo to kotenore kod weche mag siasa. All represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. Komachielo e kaunti Manyeri, Gavana Mutahi Kahiga otwako jofwambo kendo kwayo ng'uono familia mar Raila Odinga kowacho ni ne ok gin weche mag goyo siboi. Ochiwo bende ler ni weche go meke wuon kendo ok mag jodhot mar Agikuyu. Ewi mano, okawo okang' mar gweyo tao kaka jalup jakom riwruog governors. My remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views. I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. Ote margine utefwambo. Duol mochung'ne riwo ganda pachoka NCIC wacho ni weche manyocha wach kod Gavana Mutahi Kahiga ok gin makare kendo mamedo kelo lit moloyo to ikinde ni ma Uganda pod ywago jasiasa marahuma mane okedo ne piny Kenya kuom higni. NCIC omedo ni en achaya kendo ken ranyisi makare tugo gi nying Raila e cholo siasa mag pogruok. NCIC osechako keto kenge mag chiwo chik ne gavana no chopo e apise magi mandiko dhoge. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Manyeri Mutahi Kahiga odhi nyime gi yudo seyo kowuok kuom jotelo pacho kae wi goyo siboi ewi tho mar Raila Odinga. Jakom ODM ma en gavana mag Homa Bay Gladys Wanga ochayo weche Kahiga kaka paro morem e kinde ma gavana ma Siaya James Orengo kod nyawadgi ma Kisii Simba Arati to kwayo sirikal mondo kaw okang' mager ne Kahiga. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Lep mabor mar Gavana Manyeri Mutahi Kahiga koro okete mach maliet kuom thuolo machielo kaluwore kod weche mane owacho ni tho mar Raila Odinga dhi miyo oganda jomasa chako yudo dongruok kendo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otelo ne jotelo ma ok e gwenge ma Kaluo e rego tok Kahiga kod kidi mar Kamasia
kagiwacho ni en paro morem e wacho weche maricho kuom ng'ato mosenindo. We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman. Wanga oparo ne Mutahi Kahiga ni kata kom gavana masani koro omaka e kaunti Manyeri neda kobetie poni Raila Odinga ne okokedo ni katiba manyien mane ochugo telo mag gwenge. That the very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. Jaod bura Mathare Anthony Oluoch onyiero weche ma Kahiga ne owacho ni gwenge makaluo ne okawo chenro mag dongruok mane onego dhi ne joma sawa ka olero ni oganda luo bende nigi ratiro mayudo dongruok. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms. Kata odoko ni Kahiga okwayo ng'uono bang' jo Kenya keto e mbero maliet, Gavana Masia James Orengo kod nyawadgi ma Kisisi Mbarati oramo ni ng'uono makamano okoromo kendo kwayo sirikal mondo donjne Kahiga kod thuo oganda. So this in essence were constitutional violations, and a mere apology may not be enough. The Council of Governors has acted promptly, but in my view, a mere resignation from the post of chairman, the vice chairman of the Council of Governors is insufficient. As leaders who are elected and represent people, let us use our positions responsibly. Let us measure what we say, because it can cause unnecessary tension and unnecessary conflict in the country. We want a united country. So when people talk, in fact, it's un-African to talk about somebody who has died. Words of such hatred and disrespect carry serious consequences and must be met with full accountability. Therefore, I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Governor Kahiga. His public incitement of hatred is not a matter of political disagreement, but a criminal offense that undermines national unity. Jotelo mauke gwenge mag Masawa bende ong'udho Kahiga kendo thegore kod weche mane owacho, kagiwacho ni weche mag Kahiga ok nyis chung' mar oganda jo Masawa. Mambo ambayo yamesemwa na Governor Mutahi Kahiga, hayo mambo hayatuhusu sisi watu wa Nyeri na watu wa Mount Kenya region. Hiyo si usemi wetu, hayo si mawazo yetu, na hayo sio mafikirio yetu. Sisi kama watu wa Nyeri County na Mount Kenya region tuna heshima kubwa sana kwa mwenda zake Raila Amolo Odinga. Giseo Kahiga kuomi oganda jo Masawa wich kuot kalure kod lewe mang'udho weche mochido kinde ka kinde kaginyonore ni jo Masawa nigi luor kuom Raila Odinga kuom kedo ne thuolo ma demokrasia pacho kae. In fact, tunamuita baba kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akipigania mambo ya demokrasia katika nchi yetu huru ya Kenya. Maoken thuolo mokwongo malep mabor osiketo Kahiga e lot maliet kata tarik 11 dwe mar 2 higani. Mutahi ne owacho weche manyiso achaya ne oganda jo Masai bang' wacho ni osiepe kind jo Masawa kod jatend piny William Ruto urumo mana kaka osiep e kind jo Masai kod Sirwaru. Ruto tumane tuota Maathai na Athurari. Neguo kana tiguo. As many as of that opinion say aye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotend sirkal kotelnegi kod jalup jotend piny Kithure Kindiki koro kwayo jotend siasa mondo rit dhogi kendo kik giwach weche manyalo nyayo akwede mag dhoudi, ahinya kaluwore kod weche manowachi kod gavana Manyeri Mutahi Kahiga ewi tho mar Raila Odinga. Kindiki noloso Kacheliba, West Pokot, kako machielo jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe to wacho ni weche ma Kahiga nowachogo ok ochimore kod kido kod timbe mar oganda kendo duoko oganda chien. CM bende ne ochiw gi jawach elo sirikal Isaac Mwaura. Must work hard to protect the unity of our country. Wale ambao wanaongea maneno ambayo yanaweza kuleta mvutano baina ya wananchi, tunawaambia kwa heshima kubwa
wawache. If you don't respect the person, respect the country for which he worked. Respect his family. Respect the values he stood for. Moko kuom mine manyocho konyore thuolo mar tho mar Raila Odinga nyaka ik mare ochako nyithindgi nying jatelono. Giwacho ni mano yor chwalo huma mar Raila kod yawo dod gweth ne nyithindgi. Jafwambo marwa Bill Gates Odwar nigi mathoth. Endala auchiel bang' piny Kenya wito jal mathoth oganda yango kaka thuon Raila Amolo Odinga. Gino mane oweyo kuyo mathoth ahinya. E osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga nyithindo 57 osenyuol are tho mare kaka iyangonwa kod nyamrerwa makanyo Faith Akoth. From 15th chieng' mane wawito jatelo to 19th chieng' mane wakowe wasebedo gi 57 deliveries. Nyithindo ma jowuoyi waseyudo 34, manyiri 23, makes a total of 57 deliveries. E ward ma joma mine mosekonyore warado gi Lavenda kod mine wetene mane okonyore e thuolo mane Raila ong'ielo e orengo nyaka chop ikne. Lavenda leronwa ni ochako nyathine Amolo kaka achiel kuom nyinge Raila kowacho ni ling'any mare nyaka dhi nyime kaluwore ni jaode bende osega gombo bedo gi nyathi mochak Raila. Koro kano chopo tarik mane jakom koro weyo wae mane tarik mane yude e hospital kae. Koro naneno ni koro kanyuole nyako nachak min piny ma min Ida Odinga, to kanyuole wuoyi to nachake mana koro Raila Amolo Odinga himself. Wuongi osebedo ka gombo ga nying mar Amolo no. Mar Raila. Komachielo e boma ma Nairobi, Pauline Awino mane okonyore tarik 15 tudo chako nyathine ni Raila gi lek mane oyudo ndalo 3 motelo ne tho Raila ni oyudo mich mar nyathi. Kabende okoni odiochieng' onogo jaode nobiro kagwayo ni Jowi osenindo kendo kono lakteche ni nyathine nyinge Raila Amolo Odinga maonge nying machielo ma ibomiye. Biro na ni mheshimiwa luonga, koro securities emo biro kawa kai ni mheshimiwa luonga. Kora penjo ni to mheshimiwa luonga kure, and it was a dream ni gitera Upper Hill na bia ni mheshimiwa. So I was going no kangena dhi neno mheshimiwa mane. Koro ka agia on office ka donjo to ng'ama naneno sura ne okobiro na no kamake, but naneno kagima nen ng'at majatelo e serikali. Toko nani zawadi yako ndio hii nimekupea. Tana noni omia nyathi akirapiwa hivi kobo nyathi kama hii tomia nyathi toko nani mai zawadi mukeline ka ona wuon gi obiro immediately kanyuol akaniambia onge nying mora mane wapango ma Raila Amolo Odinga en wuoi. Yes, mana gwambo Giyango ne gigombo ne nyithindegi magichako Raila go mondo bio misir gidong kendo gibed gi huma kaka mar Raila pachoka. Raila is a big name and okanyal regret chako Raila nying. Yani Raila ilikuwa kwa damu, neni ya remo, magi mani ya rembo joluo, rembo nagi, but achake mana for a remembrance. Wachake nying mara Amolo no, nikech kaluwore ni en ng'ama strong kumoya e bebor. Koro wadani koro kadongo Nyasaye mondo miye mana teko kod obed gi huma ma gimbi maduong' no. Kane oloso wachno tende osiptal ma Jaramogi owacho ni nitiere geno ni thoth nyithindo mapok ochak nyinge ibiro mi nyinge Raila kaka yor medo tero mahu mare nyime. Jaramogi kaka wana referral hospital wayudo mine mang'eny. Koro wageno ni pod wabro yudo ji mang'eny ma chako nyithindo Raila Amolo. Kata bedni oganda jo Kenya wito thuon mar gi Raila Amolo Odinga nyinge wicho kane wil godo ni mar arethone nyaka sani nyithindo osenyuol kendo chak nyinge ne Raila Amolo Odinga. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Kamano bera ahinya chedhi uru mana mbele gi chako Raila Amolo Odinga ka uma mare ne dhi mbele e pacho kaka jatelo mar Auma.
Kora wadhi yue moro matin taneno ka ote mar bose biro ka endi aneno kama chielo wacho ni Imore Trevor Ramogi Ler anene gi familia na awuoro katho ng'ato en mana mor jomoko. Awuoro gavana masani obeti ofis nikech loch Raila to wuoyo kamano. Manik kawuok Kopolo Bondo erokamano ahinya Nick. Aneno kama chielo bende nitiere ka endi ni Ramogi TV Imore Trevor gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga onego sirikal okawne okang' mager mar chik. Otieno maber ni jo utende wacho ni otieno maber ne jo utende duto ma Fred Osuru kani Dandora Phase 2. Wacho ni an Lawi wuod Adori an Reny aneno chenro yo makare to mosna ochieng' nacho ka en Luanda Konyango. Erokamano ahinya. Machielo bende nitiere ka ni Kahiga owe kwayo ng'uono kata mana an bende en bedo chieng' moro notho ne bed ni baba Raila Odinga ne we kedo ne lokruok. Kahiga dak nobed kata mane kom ma entiere sani no. Ma endi Otis Orage mar Ligega. Erokamano ahinya Otis. Aneno machielo bende ka endi kapok adhi yueyo. Wacho ni Ramogi TV ma endi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo Trevor Imore. Aneno kaka newsletter i Kabondo Homa Bay ka endi wamor kodu sana kaka jo Ramogi TV gi Citizen kuom ne kao thuolo mar nyiso jopiny kaka nyasi mar baba ne timore. Erokamano uru ahinya. Wan to pod wan kod kuyo mar baba nyaka sani, pod wan kod late miwuoro. Mano jakom Gideon Ochuka ma Kabondo. Waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pachoka a. Ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa. Ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok mora mora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar. Nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Giming'en mana chich koda. Asene ni kuom dwe achiel. Ichich gi gimora mora kuomaka. Inirango simba irango nyaka messages. Idwang'e kumantie gi gima natimo. Niti chieng' moro chich mari ni biro ketho gimantie kindwa.
kumkire Ramogi TV kaendi ni doho ma Nairobi ochungo sirikal ni kik chak tiyo gi chik manyocha jatend piny Kenya William Ruto okete koke magayo kaka tiyo gi mbui. Jang'ad bura mar doho mamalo Lawrence Mugambi ogolo chik makamano bang' ka riwruok makedo ni ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod jawer Dr. Ruben Kigame chwalo ng'ur ni chikno dhi ataro mar katiba. Chikno en mano ma orido kenge ma jogo matiyo gi mbui mondo kik giti kod mbui e keto ote marocho ratich ji mamoko, weche mag maundu kod puonj maricho mag dini e kind mamoko. Doho biro lemo burano kendo tarik 5 dwe manyien. Komiti mar od bura marango kaka itiyo kod mwandu mag piny owacho ogolo paro mondo mi olok pend chike moko matayo okumba mar thieth mar SHA ahinya to ewi thieth mag bero kod chudo ne ji ma ok ondiki. Jakom mar komiti no Emmanuel Wangwe okoni jopiny ywak ewi thieth mar tuoche matama kendo nyaka many kaka ikonyogi. To kaka Judith Omondi leronwa, komiti no temo menyo report mar Auditor General ewi kaka ne oti kod omenda e okumba machon mar NHIF. Okobedo mayot ne telo mar SHA kama oriwo jatatije Dr. Mercy Mwangangi kod Robert Ngasira ma ochung' ne weche mag omenda e duoko penjo e nyim komiti marango kaka itiyo kod omenda e od bura. E bura ni komiti ni kokalo kuom jakom Emmanuel Wangwe ochwalo ng'ur jopiny ewi thieth mar tuoche matama kod bero ma opogore kaachiel gi chudo mar SHA ne ji ma ok ondiki. Not working to the expectation. This remaining 5-10%, especially in terms of surgery, people are complaining of 1 year surgery. When you have a surgery, year one, you have to go another 1 year for you to come back to SHA. But you don't decide the illness. Kata kamano jatatije mar SHA Dr. Mercy Mwangangi okoni chal ka gima lwete otwe kod chike matayo SHA ewi wechegi. This was done with actuarial utilization data for NHIF going back to 20 years. When we look at our current utilization right now, Chair, and I do have those numbers, if you allow me to pick them up, I can share with you how many Kenyans have accessed surgical services to date, what we've been able to pay out, and using this data, we shall continuously improve the benefit package. Chike ma komiti ni okoni nyalo loki. Somebody has had an operation today. In the next 6 months, is coming back for another one. But now it is stopped by the way of the law. That's why we are there. When we make law today, so that if it doesn't conform to the situation in the country, then we can amend it. Motelo network mar SHA, jotelo mag SHA nochopo mar duoko penjo ewi ripod Auditor General ma higa 2021-2022 ewi kaka ne oti kod omenda mag NHIF. Duoko penjo ewi kaka ne oti kod $77 e chulo kinde mar manyo $13 ne okelo twak maliet mane otamo jokanyo mag SHA duoko. That year alone, CEO, over 247 million were used. It would be very helpful to this committee. What were the issues and how are they dispensed of? Because that's a lot of money. Did you recover the 13 million? Did you recover the 13 million or what happened to this 13 million? What is this 13 million? We need a written confirmation from your sides so that the committee can take a step from there. Kalore kod komiti ni, tiyo arietha gi omenda mane oneno e NHIF, okowinjo ting' nyaka e okumba manyien mar SHA, kendo koro mi telo mar SHA jumbe 2 mondo mi oduog kod neno ma oriere kod lai magidhi tiyogo e neno ni omenda mag SHA okolwari e lwet achudhi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopiny e gweng' ma Obaga e kar chung' od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya ywago nok mar pi e gweng'no kata odoko ni gikiewo gi nam Lolwe. Kaka Steve Biko lero, riwruok mar mond liete e alwora ma Obaga koro ochako chenro mar keyo pi kawuok e nam Lolwe. Ondamo moyo kilomita 40 kowuok e boma ma Siaya wachopo e gweng' ma Obaga e kar chung' od bura mar Arieda. Kata odoko ni jopiny e gweng'ni odak machiegni gi nam Lolwe yudo pi maler to pod en lek ni mar giwuotho ndamo mathoth mar manyo pi. Gweng'wa ka en kama tuo kabisa.
koro ne watuomoga mana pi e yewni. To ka oro biro mang'eny, to yewni go ne duono kabisa. Gweng'wa ka, gimoro kaka oro kochopo, to chiemo bedo ga matek. Koro nwabedo gi paro no, mwawacho ni, mondo mi wakonyre, nyaka wanwang' kaka wanyalo nwang'o pi machiegni. To mondo mi wanwang' pi machiegni, pi ma ne wantiere godo ok ne nyal konyowa nikech ne en pi marumo. Koro nikech kaka norumo no, ne wadhi, ne wayudo ni wanyalo nwang'o pi nam. To nam en kama bor matin ma mondo mi wawuog mondo mi wachop nam wakel pi nyaka e ot, ok ne nyal konyowa. Midhiero ni oseketo ngima ng'i andaki ni mar le mag pi kaka rao kod nyang' bende monjo gi dho wath mako kech. Nam ka machiegni, to en nam ma ok dhoge ler kata matin. Iyudo dho nam kanyo minyalo yude ka rao ponde, nyang' bende ni kanyo. Koro ka wamondo kogwen mondo wadwar pi, to rao ne riembo gachi. Kendo nonyalo lawi nyaka oko. Ej ma wan go ni koro ponyalre. Dhi yaw kata dhi nam. Ubu neno kuma nam nitie. To rao be ni nam maneko pile to en nyang' mameko pile. Kaka yo mar kedo gi midhiero ni, riwruok mar mon liete e alwora mar Arieda kod Sakwa motisi ni The Jewels of Obaga e Bonyo Gaya Foundation koro chako chenro mar ywayo pi kendo keyo kowuok e nam Lolwe, gino magiwacho ni tek tweta. Pigni wapoge kunchiel odonje ei puodho, pi kunchiel wapogo ne jo community tiyogo. Koro pi madonje puodho konyo e yore mang'eny. Gisani kaka ineno wang'a ler, wang'a rieny ni, ok anya koso gimiluongo ni chiemo. Alot ni kacha ya kutosa. Nyanya nitiere kanyo kamili, gimoro amora kaka sa adhi. Kendo ok wan mond liete kende mwatuomo pigni. Watuome gi community. Inyalo yudo ni ng'ato akata mail kata achiel kabiro dwaro mana pigni nikech inam kacha ne ok inyal donje nikech ne nitie bugni to kanyo be mane nyang'o daki to girao. Kwayo margi ne piny owacho kod josir lwedo mamoko en yudo konyruok mosiko ne midhiero mar pi maler. Kaka wanyalo omo pi kuma bor mondo waole e alot kacha kwa ting'o pi e wiwa sani tuoche ng'eny. Inyalo ting'o ndo wiyi tipo maki lwar piny. Wago erokamano ne program mane foundation ochako niendi, kendo akwayo migepe mamoko kaachiel gi serikal mondo wang'i ane ni to ere yo makare ma wanyalo keto go nyithindwa e skul. Takwayo moloyo ni mondo serikal ong'i ane weche mag chiemo, ka nyithindo nyalo yudo chiemo maber e skul, concentration margi be nyalo bedo malo e skul kanyo endo. Atodoko ni gweng' ma Obaga okiewo gi dho wath mako kech mayudre nam Lolwe, jogweng' makae pod wuotho ndamo marabora ka gimanyo pi, gino maketo ngimagi andaki. Kwayo margi ne piny owacho en manyo yore mag reso gi midhiero ni. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jodak Marinya e sub-county ma Wendo dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori okonygi yudo lope mag piny owacho e chiro Marinya, ka moyaki kod moko kuom oganda e kinde ma bende gidwaro mondo piny owacho ogernegi chiro manyasani. George Juma miolero. E kinde ma oganda e kaunti Migori nono tich ma piny owacho mar kaunti ma Migori osetimo, e kinde mar higni 3 mar gavana masani Ochilo Ayako, jodak Marinya sub-county ma Wendo bende koro kowe oko. Gin bende giloso report form margi mar gavana ma Migori Ochilo Ayako e kinde no mar higni 3 mokalo. E kinde ma gikwano moko kuom chenrogo mag dongruok ma kaunti ma Migori osetimo negi, e tend gavana masani, komachielo bende gintie kod ywak ni moko kuom chenrogo mag dongruok mag gisebedo ka gigeno pok ochopo kare. Ndara waneno modhi nyaka Nyaondo mogo kona kochomo cham gi wadu. Yono ne rach seriously kendo ne watesekaga kabisa. Mano notimore. Daraja moro ni ka kido kichomo Bongo bende nochung' ne ber. Nokelnwa kendo wan kod pieri nyaka en gima nosegere kendo nyaka gere wasebedo kod yot mang'eny ahinya korka pi. Okonyo gweng' mangima e center ka bende osekonyowa kuom okange mang'eny. Oting'o no daraja molari ni wabede daraja no ka koth ochwe nyaka mon bedo kanyo marech manumu tow. Ochako loso daraja ma Manyata, kamp Manyata, gi Manyachebe, gi madhi dalane. Kuondego ne ok kalre te. Lam mowuok Awendo town kabiro kakalo kochomo cham gi wadu. Lamno bi wasebedo ka wan kod yot kokalo kuom lamno nikech kata nengo mane waidho godo pikipiki kane wadhi e town koro sani odoknwa chien nikech lam. Kada menjo dagi Marinya wach ni piny owacho mar kaunti ma Migori osemiyo gi pi maler e chiro Marinya
pi mos biro ka koro konyo gan mathoth. Gidwaro mondo koro pini oke kor gwenge mondo koro ganda oyude yono mayot. Pini obero konyo, to mondo konywa wadwani county government ong'iyo monyalo extend godo modhi nyaka gweng. Jodagi Marinya bende ka otele kod Joshua Umo Swago wach ni rem mar keyo pini osemiyo kata mana cho mar pi mokuny e chirono mar Rinya nyaka sani koro pok otiyo ka gombo margi en ni ber katen piny owacho ma kaunti ma Migori chwalo pi e chono mondo koro konygi. Not mabie kwarcha macha en cho kaka konyruok kode onge. Mine mauso kadhi mana cho e bungu to nikech pi okoa kamodhi kacho. E kinde ma jodak Marinya dwaro mondo koro gene gi chiro manyasani bende giwacho ni lop chirone oseyaki kod moko moganda. Gino bende koro miyo kata kama inyalo gere chirono manyasani onge ka bende koro gidwaro resruok ka wuok kuom piny owacho ma kaunti ma Migori. Tujengewe soko, kwa sababu ukienda hata kwa masoko zingine unapata hata wamesajengewa hata ile rumu moja. Nitie plode malal Rinya ka. Lo lal Rinya ka mag plode moyak gi jomoko. Tunaomba kaunti yetu ili watutengenezee barabara ambayo inaingia kwa hii soko ili tupate kufanya biashara kwa urahisi. Mobungu ka ndi mondo mi wayud ndara maler mo wadonjo go masima center wani neno go gi oko onge. Eni yudo mana ka welo kata mobiro go andigi mo anwa go oko madikelwa gik moko kata mo nembe kata mo kunde machal nade ok donji. Apisa mduong' e migaono mar ohala e kaunti ma Migori Victor Weah wanye piny owacho mar kaunti ma Migori nitie kod chenro mar gero chiro manyasani e chirono mar Rinya ka bende wacho ni dwaro moko ma bende koro osegol kod jodak bende osechopnegi kendo gidhi ka okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odonjone weche mag ohala ni chenro mar somo e yor lony manyasani ka itiyo gi masinde mag kompyuta e moko kuom skunde mag primary e kaunti ma Homa Bay koro dhi yudo mijing'o bang' moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho chako chenro mar tudo mbui e sikundego mar konyo jopuonjre. Chenrono geto sikunde 74 e kar chung' od bura ma Homa Bay Town gi Suba North kendo biro dhi nyime kuom higni 3 mabiro. Ali Abich nigi ler mar wachno. Riwruoge go mok mag piny owacho ma ong'ere ni Women Educational Researchers of Kenya kod mano mar Life Skills Promoters komakore gi riwruok mar UNICEF koro chako chenro mar kembui e skunde maromo 74 mag primary kar chung' bura ma Homa Bay Town kod mano ma Suba North mar jiwo somb jopuonjre kokalo e yor lony manyasani ka gitiyo gi masinde mag laptop ma sirikal ne ochako ke skunde mopogore e pacho ka. Chenro no maungene Last Mile Connectivity of Schools Program geto skunde mag primary 44 mayudore ka chung' bura ma Homa Bay Town kod mamoko 30 ka chung' bura ma Suba North ka jatatije maduong' mar riwruogno Sofia Yienga okoni thoth skunde manitie kod masinde mag laptop okotudi e mbui kendo ok mi jopuonjre yot mar somo malong'o ka gitiyo kod masinde go. We believe in quality. We do not just want to come here and do any project, but we want to do a project that will impact the Kenyan child and a program that will impact on the communities that we work with, just to ensure that the schools are connected to electricity, connected to internet, and that the children use the internet to learn. Being a partnership, you're going to bring on board the ICT officers who will also train the community and teachers at large on online safety. So besides that, we also want to encourage head of institutions to be able to embrace technology towards administration. Chenro makamano ibiro tayo skunde go kuom higni 3 mabiro ka riwruoge go kone jopiny ma okiyo kod skunde makoro gidhi tude mbui go eko bende biro tiyo kodgi ka gitimo ohala mopogore yore mag mbui. What we are launching is a project that is already running by UNICEF and the government on last mile connectivity to schools. And in Homa Bay, particularly Homa Bay sub-county, we'll be working with about 44 schools. It starts from 2025 and it's going to run for 3 years. Apisa mochunde rango rang'iny mar somo Homa Bay Daniel Adera okoni chenro makamano dhi kelo yot e skunde mopogore kendo konyo sirikal e chopo dwaro mare mar miyo jopuonjre somo yore mag mbui. Bero rang'iny mar somo
kato piny tindo lokore one digital space. Koro chenro mar somo mobiro mar CBE bende achiel kuom siro motegno midwa ni nyithindo oyud kanyo en ng'eyo weche mag mbui. Idwaro ni nyithindo gi jonyuol obed gi lony mar mbui mondo jopuonj bende oti gi lony mar mbui e puonjo. We know that there have been recent theft in schools targeting the devices for the digital learning. We've done very deliberate stakeholder engagement on security issues, and right now the schools are very intentional in upping the security mechanisms, the strong rooms, the CCTVs, and also the fencing, and also having the watch persons. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kambi Royal Media Services kotudore kod Viusasa odonje kaunti ma Meru e limbe mar jipange na Viusasa. Limbe no limbo gwenge kaka Mishune, Gadhera, Gadheri, nyaka Gitimbini. E gijipange na Viusasa jopiny ojiwo mondo ti mana gi siling 50 kende e neno chenro mantiere mbui mar Viusasa. Mano bende miyo gi thuolo mar loyo mich mar siling 50,000 pile ka pile, siling 100,000 juma ka juma, kata siling milion 2 kaka loch maduong'. Brongo etano ongeria nyana. Kwa mtu ina point brongo etano au 724 177 na account na The reason we are out here as Viusasa is because we just want to come and meet our audiences. We want to know who our audiences are, what it is that they like, what kind of content they are looking at, and most importantly, to also reward them. So this is our 8th birthday. We are celebrating 8 years since we were launched. So we decided that this 8th birthday, you know, when a child is 8 years old, they've gone to primary school. So as we go to primary school, we also go and celebrate with our people. So we are out here celebrating with our audiences. After this week, the following week, we head to Murang'a, Kiambu, and then after that, we go to Western Province and Eastern Province. Basodi yu moro machuo kudogi bengwechi mag tuke tanno ka Honorable Eric Augo nominated MCA ma Homa Bay wacho ni kaka jotelo nyaka koro warit dhowa pod okwayo MCAs wetena ma Nyeri mondo ka okang' ne gavana margi kuom goyo siboi ne tho mar Raila Odinga kendo turo chuny oganda. Mano Honorable Eric Augo nominated MCA ma Homa Bay. Kasano ka Reverend Zachary Opapa wuod Samanga Karachuonyo wacho ni kodwa e chenro kata e kinde ni magi yuago jaduong' James Ogaya Onuonga mar Kochia Kamenya. Wacho ni mae giikore iko tarik 30 jumani. Basa ne machielo wentie kan gavana Kahiga ni onego chwadi kendo onego otere kata jaela bende. Maendi Ochok Victor kan nyamaji Lambwe. Wacho ni mamor ka kukelonwa habari ma Pastor Mondi otiche mar gemo nyinyore wacho ni musna jaoda Sara Tieno Mano Nyaseme gi Archbishop Odhiambo Gura gi Bishop Aora gi Olo Yanda gi Lilian Ogesa bende. Machielo bende wacho ni awuoro Kahiga kuom gima wacho no. Maendi Omondi Jalimbe an Rongo Kamagambo. Machielo bende wacho ni Mutahi Kahiga, who has bewitched you? Are you a Janeko? Raila was our baba, not a Luo baba. Maendi John Okuyu from Gatundu North. Bas wadogo bang daka matin kikidhi mabora ina. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time.
Ride V Smart, Ride V Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Odonyo mag tuke ni jochung mag Kenya e CAF Champions League. Police FC osechopo e piny Libya motelo ne tielo mar ariyo mar laro thuolo mar dhi e group stage mag CAF Championship Leagues. Police FC dhi rakore gi Al Hilal ma Sudan tich abich tarik 24 dweni saa 1 mar odhiambo. Team mar Kenya mar jok manigi ng'ol Disability Sports Kenya ochopo final mag badminton mag piny ngima e piny Turkey. Team no noloyo weg pacho Turkey 3-1 ma gichopo final. Final ibiro go kiny e dho wath ma Pompei e piny ma Turkey. Bas mane kama we chenro mar ngichwelo ka Nyasaye yie to biro duogo kendo saa 3 kwantiga gi Elizabeth Tieno Nyarugenya kaka doko marwa an kaka pile nyinga Trevor Umbija jandingo panga jonyakach dendo Umbija taya nyakuar guok ocha pesa wanere saa 3. Na tokori winjo kika winj kucha koluonga ni mbaba